yali e weche mage. Okay. Koro nitiere tich mindiki kaka japuonj mondo itim. Lakini awacho ni onge ng'ama nyalo chulo japuonj 100%. Nikech many times chule ni nyaka you go out of your way. Koro an kana yudo tich e school mar public school mar Changamwe Secondary School. Adier school no en deep between slums, inte slum moro Mombasa kucho iluongo ni Bangladesh. Koro nyithi Changamwe ng'eny gi ya e school no to gin gi challenges mang'eny mag school fees, mag resources. Koro gan gima naneno ni nyalo bet ni school onge gi resources. Lakini nitiere kaka inyalo timo osiep gi kata partnership, olo nyalo luongo ni partnership gi other organizations makata kigombo ni nyithindi manie public school ni gilan gi coding en ang'o nikech kane ema piny ochomo iwuoyo gi the organizations gibire skudi kanyo gi provide laptops gitimo training koro nyithindi ka even though gine public school giyudo experience machal gi nyithindo manie ang'owa manie private school ne gimachielo kendo momiyo ayudo nomination no en support masebedo kamiyo jopuonj e wach mar empowerment nikech ing'eni japuonj kaka osea college onge any other formal training ma japuonj ni timo. Classroom is changing, technology is changing, kaka wa handle discipline sani opogore. Wandalo waka ni ichwadi left right center kineno japuonj kaya gi koni tidhi gi koni. Lakini in the 21st century weche go opogore. Masani wawacho gimoro miluongo ni positive discipline. Corporal punishment okony nyithindo. Lakini mae ndi nyalo mana loko pach jopuonj ka in gi trainings kod gi ikonyo gi mondo gielewa gimomiyo gino ok nyal timore. Rather than just making a decree ni corporal punishment is not allowed. You know kasani wan gi weche moko ni AI in education, artificial intelligence. Jopuonj gi onge college kendo magibro dhi e somo weche gi. To nyithindo magiril go gi ka omigi assignments mag kuonde go magidhi ne janyuol. Gidhi chat GPT to gi type to gikelo assignment.